Nyakorom gajwanga machiegni dakika skadario tok sa uchiel mar odiochieng' anno ka sa ariyo rekodwa gi sani koro wadonjo e okang' mar ariyo pod wadhi nyime gi chal mar thieth e gwenge mago gi sani nitiere kod jotelo mago mag riwruoge mago mag thieth mopogore opogore nasenyisi kanyo ni antiere gi jo Namlo, antiere ka gi Kuko kanyakla kod KMPDU e county mano ma Kisumo. Yena mar mondo mi arwak Daktari Steve Ndonga en jakom mar KMPDU bade ma Nyanza. Daktari, arwaki ni machiegni chal mar thieth geno mara ni luwo twak mana ntiere godo gi Caleb Apondi kanyakla kod Dr. Don Odera mano kotende kod chal mar thieth e counties. Nyaka sani chakre ne loch mag sirikande mag gwenge thieth osebede lwet counties. Ini neno ka counties tayo thieth e yo machal nade kaka jakom mar KMPDU bade ma Nyanza? Chal ka gima daktari ok winja e yo makare kata kamano odipo kaka jakom mano mar Namlo kawe mana gi kanyo counties osebedo ka tayo thieth e yo machal nade kaluwore kod in. Erokamano Sharon, an kaka an jakom mar riwruok mag jo lab, an gi stand ariyo. Nitiere magisetimo maber ma ji wacho ni give credit where it is due, to nitiere mabende osetimore marach ma onego sani eri to gi kaka counties osebedo kodwa kaendi e higni madhi 13, 14 onego bed ni koro sani ok onego bed ni wabet godo. Namba achiel en jotich. Counties wa ma Nyanza nyocha ne orely sana kuom kony ma oko mondo gindik kod jotich. To mani yudo ka ne gitimo maendi ma wigi owil ni gin kaka counties onego bed ni gin mag kony ma oko ema itiyo godo ong'ado kony no. Counties wa ma Nyanza obedo exposed. Kendo Siaya, Kisumu, Homa Bay to gi Migori obedo exposed marach nikech ne girely e funding ma oko. Miyo sani eri kidhi tidhi yudo ka labs mang'eny olor e gwenge wa ma Nyanza. To lab en essential service e ginene e migawo mar thieth. Kendo sani eri ok inyal thiedho ng'ato ma ng'ato ka ng'ato ok opim, nikech kata na sani eri be piny osechako chiewo mibiro penji ni to in mindiko na yath ni eri indiko na ithiedho ang'o. Jalab ema ong'eyo gimithiedho kuom ng'ato. Koro wach ni eri en wach ma wan kaka wan jo union ok wane ka counties wagi okawe ma serious, especially e your recruitment. Kiwinjo ka jatend migawo ma Migori wacho kanyo ero ni gisebedo ka gindiko ji. To an gi statistics mag ji mose gisendiko e higni 15 go higni 14 ma devolution osebedo. Jogo ok nyal bedo mokalo ne ji 15. Mano kata en kuma entiere kopo neno na riambo to kelna list no ero mondo wang'e. Homa Bay be pok ondiko. Kisumu osetemo matin, Siaya tema koro rach. Nikech Siaya e total mag jo lab are less than 50 mago mondik gi county government. Ok ginyal wachonwa ni gionge pesa ma gindiko godo ji, to counties mamoko gieki kidhiye tiyudo ka indiko. Kendo kata na king'iyo counties ma central kaendi gibedo ka gindiko ji. Northeastern ma koro ji odhiere indiko, mibiro yudo ka county e higa ka higa gindiko ji 10 kata ji 15 madonje service. Koro gin to giwachonwa ni gin gionge pesa to gigolo kumoro achiel giwe riambo. Mano county ma Siaya. Mano county ma Siaya, Kisumu, Homa Bay gi Migori. Nikech ok gindiki, ok gindik ji. Ne girito mondo jo Amerika ondik negi ji obi otim negi tich. Koro ka Amerika no owalore modhi gigine ne
Migori nitiere labs molor, and especially level 2 and level 3 labs ng'eny gi olor. Yeah? To kinya bedo ni ng'ato ka ginene ka ni ka e gweng' ka chando ok nyal access lab services. To gima ng'eyo ni lab ne monego bed ni ng'iyo kata na tuoche kaka kahera, miluongo ni TB, tuoche mag ayaki, tuoche mag malaria, mondo kony godo ji giyud complications mag tuoche gi eki. Koro nyaka wabed abeda ni joma wagine ne wabed gi mipango maler mar ndiko ji mondo jowa oyud thieth e yo makare, ok thieth moro miya ni tekno mi thieth. Namba 2 en issue mar SHA. SHA tiyo mana pepa, kendo en adier kabisa ni sani hospitals winjo matek, SHA ok chulgi. To king'iyo kata na kaka rebates mag SHA, yudo ka outpatient mano ng'at madhi hospital tithiedhe to dok dala, ichulo ne 109 per visit. Koro 109 ni idwa kete kanye? Ang' no kete thieth e yath, ang' no kete lab, ang' no kete x-ray, kosi dhi kete kanye? Koro kaendi counties gi onego wuog oko mondo giyuag ne SHA omed pesa ma imedo miyogi e outpatient, nikech pesa no ok nyal konyogi. Erokamano ahinya. Koro ywak maduong' dhine nok mar omenda ahinya e gwenge ma bende dhine osiptende mopogore opogore. Gisanya korom gajwang' adhi e piny Ethiopia dwaro mar mondo mi atudra gi Austin Oduor ma bende en jalup jagoro maduong' mano mar riwruok mar Kuko. Austin, arwaki ni machiegni akeni Ethiopia sani en sani, kata kamano machiegni e twak marwa. Kiny ma kawuono loso kotende kod chal mar thieth. Chakre sirikande mag loch gwenge bie pacho ka higa mar 2013 nyaka sani. Higni buora mosekadho. Inine yo machal nade? Thieth osebedo ka berore koso odhi kokethore kaka riwruok mar Kuko? Erokamano Sharon ng'aw kuom rwakae chenro mar wach thieth ma e piny kae. Antie Ethiopia en saa 6:10, saa mar Ethiopia gi saa mar Kenya chal. Mokwongo adwa wacho ni counties ne kaka nokel counties ne gineno joma nokele gi joma ne dwani mondo thieth ochop kuom ji te. Emomiyo kata wach thieth ni nowach ni dong' e counties. Anyalo paro ndalo mane ji odhi Naivasha kane ji yware wach thieth obede counties kata odhi e piny sirikal mamalo, but gikone to nowach ni thieth biro e counties. Kaka jok mosewuoyo mbele nowacho, thieth osebedo wach county osebedo katayo thieth. Wanyalo nyisogi ni nitiere kama gisetime maber kod kama bok gitime maber, kendo nitie kama pod ka nitiere yo minyalo konygigo to ginyalo dhi mbele, lakini nitiere gik mang'eny mok timre ahinya kendo nitiere gik moko miluongo ni mix up. Nitie kaka inywando nyaka gik monego bed ni sirikal mamalo timo ma county onego bed ni timo. Nitie gik moko ma sirikal mamalo onego bed ni timo, gik moko machalo kaka policies, gik ma chiko ter. Kan sani ko wach ni nitiere guideline monego bed ni tiyogo kithiedho malaria, ithiedho TB, onego bed ni en guideline achiel, ok ni county moro biro gi mare, county moro biro gi mare. Kaka sani wan riwruok mar dakteche Kuko, nwabiro gi gimiluongo ni career guideline mang'iyo ratiro mar jowa kaka gitiyo, kaka onego bed ni chulogi, group monego bed ni ketogi ginene structure mar county. Lakini iyudo ka county moko pok okawo kata otang' mondo gikaw gigi mondo gi implement gigi. Counties mang'eny moko osebedo katimo kamano. Koro gigi kata mana CBA manyicha wasign, nwanwa winjore gi Council of Governors mago counties 47, national government nosego sei. Nitie counties moko mapok ogo sei, giwacho ni ok ging'e gima nie iye. Yet CBA ni ne en gima ne obedo ji nowinjore e counties 47 gi representatives magi maya e counties mopogore, to gikone to ji odhi oginene, odhi oluongi kamoro achiel mondo gigo sei. Man korka wan dakteche gi Samuel kaka jogo osewuoyo. Mar ariyo nyawuoyo wach SHA ok ane ka dhi maber. SHA no en otiyo atiya mana kalatas kaka Odipo wacho, nikech iyudo ka kata mana jowa man gi osiptende matindo gi pok ochul gi dweche madhi mana 6. Iyudo ka ng'ato higa achiel oseyudo mana siling 30,000 kata 100,000, to ng'ani onego bed ni milion 1 monego bed ni ochulogo ji. Gino osemiyo nyaka jowa moko osilo nyaka osiptende mane konyo ji. Ere kaka wabiro chope gimiluongo ni universal health coverage ka jowa man go osiptende
jowa man gi clinics loro gi nikech ok chulgi to shano kende to sani bende jatend migawo wacho ni kik ng'ato gol pesa osiptal moro amora mopogore gi private kata mana sirikal, kik ng'ato gol pesa. To ka idwa dhi to osiptende moko boselor, manitie matiyo gik moko be onge. Koro nitiere ng'ikruok moro maduong' e weche mag SHA ma bende hinyo mana jopiny. To wadwa wacho ni SHA no en otiyo mana ne jok mosedonje wuod. Ng'at mobiro, jatuo mobiro to dok e osiptende wa mathurwa kae onge kaka SHA no tiyo nikech inyisi ni en siling 700. 700 no dhi rumo kata mana test. Sani ero jatend dakteche mar lab owuoyo kanyo, test achiel kende miluongo ni full mammogram oingo kata mana consultation ei pesa 700 miwacho mar outpatient. Siling 700 no dhi rumo mana kata test achiel kata neno daktari kende pok ichulo. Koro wawacho ni gini onego bed ni ng'iye kendo ing'iye nikech ji medo hinyore. Ahinya joma hinyore gin jowa mantiere e villages. Community promoters mokel go tiyo maber, yes, gi identify jogi, lakini joma nego bed ni thiedho jogi koro ginyalo bedo ni koro onge kaka gidhi negi nikech issues mantie kaka nini. Moro kendo manyawuoye wach mugomo era neno kanye TV ka ji chikore kanyo manyiso ni mago gik changamoto mosebedo go e higa mokadho kende. Wasebedo gi mugomo mang'eny, ng'anyo wasebedo gi ng'anyo mang'eny. To king'iyo gimomiyo wang'anyo gin gik moko monego bed ni loso. Counties moko pok nondiko ga ji dhi mana higni 10, jomoko higni 5, jomoko be pok otimnegi promotion. Koro changamoto nitiere thieth kae, to aneno ni onego bed ni wabedo gi miluongo ni collectiveness. Onego wabed kanyakla, wariwre, unions, jotend migawo, jok matiyo osiptal, wabed abeda piny to wang'iyo changamoto kaka counties moko osebedo katimo. County achiel kaka Migori mosebedo ka kelo jogi te pamoja. Emeno ka gik moko jo Migori county osebedo ka implement. Erokamano ahinya Osino winjo yo makare. Gisani kapok arwako Dr. Steve Ndonga nyakorom gajwang' wadhi e kaunti ma Machakos. Wanyalo ka jodak e kaunti ma Machakos loso kotende kod chal mar thieth chutho e kaunti marge. Leo tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo tuongea na wananchi kuhusu swala zima katika sekta ya afya katika nchi yetu ya Kenya. Wacha tusikie wanayapi kutoka hii kaunti ya Machakos. Ani luongani Crispin Otieno, adak Machakos ka. Tana neno ni county health ma imiwa i counties aneno ni ripoduoke national government. Nikech kako bedo devolved onge gimo konyo wago. Nikech kidhi hospital inwang'o ni gikaka ICT onge, x-ray iori woko, to gigo wakati mnenga national kucha. Ninwang'o ka gigo wanwang'o mayot, daktar ichule sa makare, lakini kosa no bedo devolved gimora moro kethre county. Ana akwayo ni gino kodo duog ni huduma make counties oduoki national government mano do konyo raia. Ta an gima kwayo kendo ni jogo matiyo i county ochul gi national government mono koro kochul daktar ing'e ni koro ong'eyo ni odhi nwang'o pesa yo makare, lakini kako bedo devolved sani giywak ahinya kendo ka ginwang' pesa gisa. Ana wacho ni koro kako bedo devolved wan kitero kata mihi hospital inwang'o ni koro nwang'o gik moko kaka nwang'o chande sani obedo matek. Koro konywa uru. Ana wacho ni joma ni mbele go girangie gini kendo giomoro. Sha sami dik nwang'o ka sha kuti nyaki jasu koro an mangon gino omimna national government molid gino. Ai nwang'o ka tuo ma kansa gi nyaki wuok hospital onge moko machietho ni koro haja mar hospital kata koro onge muhimu moro. Nwang'o ni koro kidwa ni chiedhi nyaka idhi ndikni yath, idhi woko yien be yud onge hospital. Koro health care girang sana. Maitabu ni shida sana. Nthindo tuore kama di chiedhgi nwang'o ni nyaka koro iwuog woko eka koro inyalo yudo chieth. Koro sirikal orang maneno no. Gimomiyo health ok ber, nitie sandruok mang'eny ahinya e health. Iyudo ka idhi hospital ionge pesa to ihinyri, to ihinyri ahinya. Koro tamo wang'eyo to wan e sirikal mane. Onego bed ni kata ka wachulo SHA, to SHA onego thiedhi
in kidhi to ionge SHA kendo pod idwa ni igol pesa. Koro igolo pesa to pesa ne miongo go tituo. Koro ibiro konyri nade? Wakwayo ni kaber osiptal korka mashinde duto pod watiyo gi pesa, to idhi yori dhi kuma kama ka ni samo mashin ma wan go onge. Koro tami ng'eyo to mashin ma sirikal okelo ni en matimo ang'o. Koro wadwaro mondo mi wayud konyruok mondo sirikal omed konyowa e yor health. Nikech ngima dhano en gima duong' moloyo kila kitu. Health ka ok ber to ngima ji oserumo. Kwa majina naitwa James Zegike Ninge from Machakos. Mambo ya odi naona yendi poa juu ya mambo ya SHA. Nakuta mtu ana uwezo wa kulipa na akienda hospitali naambiwa alipe all year ili apate matibabu. Hiyo ndio naona serikali angalia hapo sana. Naam, hizo ni semi tofauti kutoka kwa wananchi kutoka eneo la Machakos, ambapo wengi wao wasema huduma ya sekta ya afya ingebaki katika serikali kuu kwa sababu kaunti nyingi zimelemewa na kazi ya afya. Kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui. Manoja fombo marwa i kaunti ma Machakos Enoch Musui nyakoro mgajwang moloso gi jodak mopogore kanyo. Daktari Kintiri kaunti mano ma Kisumo. Dr. Ndonga inene yo machal nade rako paro mago mag jodak e kaunti mano ma Machakos gi madimedi kotende kod sekta mar thieth pacho kae. Erokamano, aniluonga ni Dr. Onyango Ndonga. Ana jakom mar KMPDU Nyanza. To mokwongo thieth nigi different pillars ma make sure ni health and strong. Pod counties grapple gi human resource for health mago jotich. Already kaka jalup mar Union of Lab owacho, all counties te Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori, and for KMPDU amedo Kisii gi Nyamira poko tundo pok gi yudo health workers ma nyalo take care of the whole county. For example, Kisumu sani nigi population madhi almost 2 million. Lakini wan gi dakteche madhi about 300 matie public hospitals. So kitiyo gi WHO doctor to patient ratio, mano nyiso ni daktari achiel neno jotuo almost 20,000 and to mano is nyiso ni idhi bedo gi delays kuom yudo thieth. Secondly, nitie infrastructure ma siro thieth. Nitie ng'ama wuoyo ma Machakos mowacho ni nitie masinde ma sirikande ong'iewo. To masinde gi mon giti onego wabed gi biotechnology engineers mabiro ng'iyo ka masinde gi tiyo maber. To according to kaka wandiko ji e tich in our counties, most counties onge gi biomed technicians. Mano nyiso ni wayudo masinde gi kethre to bedo white elephants e osiptende wa. Adwa tiyo gi Kisumu kaka example. Kisumu mane Russia kata Joti Arech obedo parastatal. Ne wamor ni for the first time wadi improve Kisumu County Referral Hospital mondo chopie kata level 5. Kaka KMPDU be ne wamor especially dakteche, nurses, clinical officers, Joti Arech okao ni magi staff wa. Kisumu County they replace all of those doctors, CEOs gi nurses mokao gi Joti Arech. To gimaneno ni almost 6 months down the line pok waneno okang' ma Kisumu okao mondo replace dakteche ma Joti Arech okao. Currently, watagre gi a very acute shortage mag lakteche. Makoro ki dhi e leave, ka daktari achiel odhi e leave, niso ni osiptal no dhi duong' gi daktari achiel ma dhi tiyo for the whole time, day and night, ma daktari moro cha odhi e leave. To king'iyo gini from the right angle,
onge jatuo ma life ne is in danger, madwaro ni mondo nene gi daktari mool, daktari mapok onindo for 48 hours. Mistakes nyatimre nekech daktari ni nigi fatigue, nekech nurse achiel ni maneno jotuo 10 manie ward bende nyalo bedo fatigued. The other thing other counties kaka Siaya are going through, nitie saying moro mawacho ni okonego bed ni daktari bedo gi stress ne wach ma ok dhi maber ei ode at home to en hospital bende odwa take care of people ma depend on his expertise. For example, sama pok ichulo daktari mano 17th day of the month pok oyudo msarane, ngiso ni samo biro hospital cha concentration ne and productivity ne odok piny, nekech apart from concentrating a jatuo ni mondo sort out the problem ma jatuo ni nego, he's also thinking about, you know, angi wuoda mapoko di school, angi mama na mapo oknyal di hospital nekech poka oro ne pesa moro. So counties nyaka sort out some of these problems. Acute shortage en a major problem e counties wa mawango e Nyanza kae. For example, Kisumu needs about 600 doctors. Kata kiketo plan maber mond wachop kata 400. Onego wabed ni every year wa employ at least 20 doctors. And this Mayo can request mar the union. It is a request from the public. Maki biro district kacha kata New Nyanza tiyudo thieth e wangsa nekech ingi wan gi dakteche marito jotuo mondo bi okni ingi 100 patients kamano samoro daktari nyalo na lero ni dakteche adi mosendike riwruok mano mar KMPDU kanya nikech wacho ni dwaro nitiere mar ndiko jochiw thieth na dakteche 600 sani untiere di. So anya wacho ni for the past 5 years, for example, Kisumu County also employ a measly 20 doctors. Mano ngiso ni for the past 3 years, Kisumu County obedo ka employ at most 5 doctors or 7 doctors per year. Mano okang matin makidwaro ni mondo wachop at 600 ma wacho no, we are not making very good steps. King'io County kaka mar Siaya for the past 5 years also employ 20 doctors. More recently aneno kagi keto short listing mag dakteche 10. So all counties mani e Nyanza watch human resource for health is a very big problem. Nyocha waneno ni nitie jotuo mano attack, mano assault healthcare workers mane tiyo e hospital mar Bondo. To problem mane wa identify mano kelo all that violence. Any nentie daktari achiel ma cover the whole hospital the whole week. To sama ne wan gi emergency no, daktari no ne ng'iyo jatuo moro e theater. Koro ma okao a few hours or minutes kapoko tieko gi jatuo manie theater, nekech okinya weyo jatuo e wi mesa e theater ni ringo konyo ng'at moro machielo. Mano di ngiso ni you might lose both patients. So the issue mar shortage is a very grave problem ma in the next 5 years onego wa address aggressively, especially in counties madongo kaka Kisumu gi Kisii. Onego wa address issue mar shortage of healthcare workers aggressively. Ero kama na inya odipo madimede kotinde kod mano kapoko ka yo matinde bidang. Ero kamano adona medo matin nikech daktari wacho ni shortage ng'eny e gwenge ma Nyanza. To samoro yudo ka kwawuoyo kaka unions gieki to county government neno ni wan modwa benefit kwangiso gini mondo gindik ji ok wan mo benefit. Ng'eny gwenge gieki ma joge wa odakie, nitie minewa e villages kocha, nitie wuonowa e gwenge goeko, nitiere uncles wa, nyiminewa, ji mang'eny.
To ka wan e position ma wantiere ni nyakwa wach ne gi mondo gindik ji mondo jowagi odhi oyud thieth. To gima nitiere ni onge plan mora ma counties 4 ma Nyanza oseketo kaka ginyalo loso nok mar jotich e osiptendewa. Ma kane ginyalo bedo piny to gi los mpango gi wach kaka each kada gidhi bedo godo, gidhi ndiko jotich, ne nyalo bedo maber kabisa. Namba 2 en stock out mag gik moko e osiptendewa. Ing'eni ka health no bedo devolved, health ni gi budget mare mawuok e National Treasury. An gadier kabisa ni seche ma counties gi timo budget magi e higa, nitie pesa ma giketo ni pesa ni bro dhi health. To ei pesa no ero gipenjore to pes gi ekwa dhi golo gi kanye. Seed money, pesa ma onego bed ni en seed wuok e National Treasury. To ka ni winjo ka ji ariyo kande wuoyo wach mar seed money ne ok giwacho kumodhiye. Ok inyal run health kionge gi seed money. Makatana kaka SHA gin gidonja mondo gi complement ang'owa pesa maniseketo chande. Mano gima jowa gi onge godo. Makata mana diere mane donors nitiere. Niyudo ka yedhe donors mane nyiewo negi. Koro wan wapenjo gi ni to pesa mondiko seche ma ugo budgetu tiwacho ni pesa ni onego bed ni dhi e migawo mar thieth. Utero gi kanye? Nikech ok undik jothieth, joma chiwo thieth, ok unyiew gik mitiyo go osiptal maka ji odhi tenani dhi e chemist oko, dhi e lab ma oko kaya chando dhi opimi mondo ikelnwa duoko. Gitero pesa gi kanye? Giwacho wan pesa onge nikech counties 47 gi te gigolo pesa seed money gi e National Treasury. Eka gidhi e on source revenue, donor magi yudo grants mawuok oko kamano, lakini nitie seed money magigolo e migawo mar omenda national government kae. Mano pesa man onego bed ni gitiyo godo ka gindiko godo ji e tich. To ka nitiere kata na seche ma SHA ok chudo noero to ginyiewo godo gik moko. Ka SHA ochudo ginyalo duoke kanyo kata ginyalo timo godo gimachielo. Erokamano ahinya makama kaparo ne gi kanyo nyakorom Gajwang'. Nus dakika osekadho tok saa 6 mar odiechieng'. Adaro mar mondo mi akaw yo matin to koro ka ona duogo e okang' koro mogik ting' maru kaka riwruoge mag thieth en ang'o? Nikech jopiny samoro ninuga nena ka utelo ne ng'anyo udwaro mar mondo mi CBA kata mana winjruoge maru mar mondo mi ochwe kogno. Koro ting' maru kaka KMPDU, kaka KUKO, kaka NAMLO en mane? Ka ona duogo bende obiro bedo kwa winjo pach oganda mawuok e county mana ma Siaya gi Nyamira. Ote magi bende aneno kik dhi mabor. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge en Ruth Otieno. Have to mean cutting corners. Citizen Duca brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710-487-487 and we deliver. Citizen Duca, your home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Wake up, bing bing. Tears on the sky. Wake up, bing bing. Wake up, bing bing. Tears on the sky. Wake up, bing bing. Wake up, bing bing. Tears on the sky. Wake up, bing bing. Wake up, bing bing. Tears on the sky. Kupata skiza tune ya Penguin, your favorite song manze. Unaenda pale kwa *812*784#. Kumbuka
Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii. Pim! Aha! Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ne kaka gibet ka giling. An gadier ni gin gisebet kama kuom nusa. Pari, bende ng'eyo ni niti ochung' kacha to ng'iyowa kiling'. Koro in tema ne wuondri matin. Sanju wachna ne gimoro. Anapenjra, jogi bende gin jomokendre, ok gichal kata. Adane singrina, ni in ibro biro machiegni mondo ikaw pari idhigo. Usiptende wa county ka usiptende Masiaya usiptende Mathuche wa nyaka usiptende makunde mwadhwa pango mwayudo usiptende au usiptende okbeyo nikech kwa chako gi Siaya to Siaya gima duong' mwanyalo wacho ni wan go hospital gi daktari to waonge yath kendo wan gi rooms ma ji nyalo ninde but yath waonge go daktari pimo wato kosetieko tinyisi ni mondo idhi timre nade idhi ng'iewo yath mama no endo koro bende konyruok ahinya koro onge maduong' kabisa dwani mondo wuoye osiptandwa madala miluongo ni Abidha Health Center. Abidha Health Center wan waonge kata mattress, wan gi chumbe frame manowang mag kitanda magi ma wantiere godo makata ka poreje tuo omerdwa putu dwaro thieth tikawe jatuo ikawo tikinyiewo ne pare mikelo ne to ninde omiyo wan yudo gine wayudo pek makabisa nikech nitie jotuo moko mosethoyo hospital mar Abidha Health Center onge thieth gima waneno kaka daktari to nitie kendo daktari ber daktari nindo to chiew to gimonyalo chiew kidhi to pek wangi kama endi to koni ni mano endo in gi malaria koro dhi mondo ng'iew yath nikech kata sindan onge kata buk minyalo ndikie report mar jatuo onge wakwayo sirikal ma Siaya konye a hospital miluongo ni Abidha Health Center. Iluonga ni William Bat, an jawachelo jo boda Siaya County kawuoyi wach mar health wan kaka oganda kata community ma jo Siaya wasekali matek kaka oganda kendo kawuoyi sector wa mar boda e county referral hospital wa Siaya wan kaka jo boda wasekali matek kaka last month ma en dwe mar achiel ne wawito achiel kuomwa maneno tong' e dhoka governor kanitere hospital ma Siaya noyudre no hospital ma Siaya pod onge capacity manyalo rito go kata nyalo chiedho go jatuo motong' mani critical condition notere nyaka Kisumo au marach nowito ngimane. In the same note stage achiel no nyocha kendo wan kod achiel kuomwa manyocha bende nituo manogole ot kendo ne tuo bang'e kanitere county referral hospital ma Siaya noyud no okonyal chiedhe e county referral hospital ma Siaya kendo noting'e motere Kisumo ma bang'e kuom hawo marach nodhi mowito ngimane. Mogik wan kod achiel kuomwa ma bende ne masira mar apayo yudo kendo notur e bamne kanotere county referral hospital ma Siaya nowach ni mondo michiedhe idwaro SHA mar 46,000 to mae en midhiero maduong' ma wan go kaka oganda jo boda kendo mae em waywago kaka jo county ma Siaya ni thieth ma Siaya pod ok obede rang'eny mowinjore kendo county referral ma Siaya pod ok nigi rang'eny kod mashinde mabeyo manyalo chiedho jopiny. Omiyo wan wakwayo county government
ni ka en adier ni gihero oganda mnogonigi kura kendo kaka wan jopiny mnowuok odiechieng' mar tarik 8 dwe mar 8 higa mar 2022 kwadhi yiero telo maber mar migosi James Agri Bobo Orengo to kod William Oduol, to nowacho ni kuonde modwa kete mijing'o maduong' ahinya en weche mag thieth, nikech gima tieko oganda e piny ka en tuo, dhier to kod fuwo. To mago pod gik mapok wachiwre kendo pok jotendwa osechiwre mar mondo mi gikonywa wan kaka jogo kura. Kore wakwayo gavana marwa James Orengo onyaboro such idea tokele e osiptandwa ma Siaya nyakonyowa mondo ji owe hinyore kama, nikech budhono to seche moko ng'ato tuo ma hinyore kama to daktari ok atende, ng'ane dhi end up nyolus ngimane. To ji mang'eny sani prefer private molo public hospital, nikech public hospital onge service mitimonegi. Na leo hii tunapozidi kuangazia hali ya sekta ya afya katika kaunti mbalimbali. Hapa katika kaunti hii ya Nyamira tunaungana na baadhi ya wakazi wa kaunti hii ili na watueleze, je, wameikumbana na changamoto zozote wanapotafuta huduma za afya katika vituo vya afya mbalimbali. Naitwa Evans Nyandieka. Mimi ni mwenyeji wa mji huu wa Nyamira, makaunti ya Nyamira, na nataka kushukuru kwa nafasi hii na swali hili, na nataka nijibu ifuatavyo mtangazaji. Jambo la kwanza, sekta ya afya imelemaa, na sio kulemaa tu, iko na ulemavu ambaye hatujui itakuja kupona lini. Na hiyo ulemavu sio ile natural, ni ulemavu ambaye ni artificial. Makosa kubwa iliyofanyika ni kuruhusu sekta ya afya ikakuwa devolved. Na hapa devolution ukiangalia tu vizuri ni wizi ulikuwa devolved from the national level to the county level. Madaktari hawapo. Ya pili, madawa hazipo. Okay, somehow mambo ya hygiene, kufagia na kuosha vitambara, hiyo tunaweza kuwapatia heko, lakini hiyo haitoshi. Madawa hasipo, madaktari hawapo, na jambo lingine nimeshuhudia sio mara moja, si mara mbili, pale mara nyingi. Mtangazaji, unapata mgonjwa amefika kwa hospitali, asua hii yetu ya Nyamira hapa, mtu amelemewa kabisa na anawachwa kwa kiti kwa zaidi ya masaa mawili. Ningepewa fursa hii sekta ingerudi to the national government. Bado kwa upande wa afya serikali ya Kenya iko chini kabisa. Kwa sasa hivi ningependa kuambia serikali ya juu, serikali ya kaunti kwamba ile kitu muhimu inafaa kuangaliwa ni afya ya binadamu. Juzi mimi mwenyewe nimefika pale hospitali, nilikuwa na mgonjwa ambaye ni mtoto wangu. Kukata risiti tu kuingizwa kwa system, wamekata shilingi 200. Sasa unashindwa risiti tu ya system inakata aje shilingi 200? Na hiyo pesa ambayo inakatwa haiwezi rudisha yale manufaa tunafaa kupata sisi kama wananchi. Unanielewa? Madawa zingine ukienda kwa hospitali unaandikiwa kutoka nje ndio upelekewe, uende ununue madawa kutoka mahali pengine ndio ukuje fanye nini, upate matibabu. Na hao wenyewe madaktari hao wenyewe ndio wako hapo hivyo. Hao ndio wako na hizo ma chemist na ndio wanadhulumu watu na ndio wanafanya vitu kama hizo. So tunaona national government Nyamira tuko chini kabisa kupande matibabu. Kama mama juzi ameenda kuzaa hospitalini, naambiwa shilingi 10,000 kwenda kuzalisha mama. Linda mama ilikuwa hakuna kulipa pesa hospitalini. So saizi nao tunalipa pesa gharama mingi sana hospitali kwenda kama kumpeleka bibi yako hospitali. Ndio utapimwa, lakini unaandikiwa dawa uende kununua mle nje. Dawa ambazo unaweza pata hospitali ni hizi dawa ambazo unaweza afford. Zile ambazo huwezi afford ndizo unaambiwa uende kununua nje. So hiyo inakuanga changamoto kubwa sana. Jambo lingine, madaktari, unapata kwamba daktari mmoja anahudumia zaidi ya wagonjwa 100. Unapata ile ratio ya daktari kwa wagonjwa iko juu sana. So changamoto iko kubwa sana, na tungependa kuambia hawa viongozi wetu ambao tunachagua ili waache kufanya chochote kile ambacho wanaona ni cha muhimu kwao, kama hizi kujenga manyumba ambazo hata hatuoni faida zake, lakini wa invest katika hospitali. Na hao ni baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Nyamira, na wakizungumza na kulalamikia hali duni ya sekta ya afya katika kaunti hii ya Nyamira, wengi wakilalamikia ukosefu wa madaktari wa kutosha, matabibu wa kutosha, na vile ukosefu wa dawa hospitalini. Kutoka kaunti hii ya Nyamira, langu jina ni Duncan Pundi.
Marak manya korom ga jwang paro mopogore mabinde wuok e kaunti ma Nyamira kanyakla kod kaunti ma Siaya. Mana gino marwa ni kik gibeda beda weche miwacho wacha to kadho kamano. Gibed weche mabende nyalo kel kata mana ket e tim. Ahinya od thieth mong'ere kaka Bidha Health Center seyo mabende dhine od thieth makamano. Gino marwa ni kaunti ma Siaya biro bedo ka ng'iyo chal mar wach makamano. Inyisa kanyo nwadonge matine dakika 10 mondo watiek twak makama koro. Ne Austin Nicholas kanyakla kod Dr. Steve kintiere kaunti ma Kisumu abiro bedo ka miu dakika 3 kila ng'ato. Achaka na Austin kintiere piny Ethiopia. Wach ni mogik erinyisa ni Austin onge koro bere koro yudo dakika 5. Steve kintiere kaunti ma Kisumu. Wach ni mogik debe dango kotende kod chal mar thieth ahinya ting maru kaka KMPDU en ang'o mar mondo mi jopiny bende ong'e ni riwruoge mag thieth ge ting margi en ang'o mar kedo mar mondo mi oganda oyud thieth e yo makare. Erokamano. Mokwongo adwa wacho ni to national governments wate and especially county governments. Apani onego walok pachwa e wach health financing. Health thieth osebedo ka en, let me call it underdeveloped. To sama wamiyo ji budget cha asen nuango ni samoro controller of budget okoyie ni mondo wamed pesa a certain departments nekech okadho wage bill ceiling. Lakini mond county kaka Siaya o employ a neurosurgeon, definitely one gidhi tiyo gi pesa mang'eny mond gibed gi neurosurgeon kata ariyo kende. Mond Kisumu County o employ a pediatric cardiologist, for example. Mondo wabed gi pediatric cardiologist ariyo, definitely pesa mawatiyogo dhi bedo mang'eny. Koro adwa kwayo ni kawanya ng'iyo health financing as a development budget rather than a wage bill issue. Mano nyalo miyo most of our counties mondo develop, mondo gi employ more doctors. The other thing mar the common mwananchi. Wadhi e yiero in the next few months. Aseneno ka nitie joma wuotho around the country looking for votes. For the past 5 years, county assembly okotimo what they are supposed to be doing. An asebedo chairman mar KMPDU Nyanza for the past 5 years. Aseromo mana gi county assembly mar Nyamira, waselomo gi county assembly mar Kisii, but in all the other Nyanza counties, pok wabedo piny gi health county assembly health committees mondo wang'iyane what is the problem with our health system. Mano ngiso di that role of the county assembly okobedo strengthen maber mondo wa improve outcomes e counties. Samineno ka joma wa interviewed wacho ni dakteche onge hospital. Penj ma onego gibed go ni en daktari ni ondike ene musara. Ere rota mangiso ni this person onego bed kae at this hour. Ka mi rota wasani idi yudo ni an abedo hospital for 2 straight weeks every day. To mano is not humanly possible. I have time to rest, onega yud time mar rest, onega yud time mar timo giga moko. So what the hospital does, give me a call, and that's not what should happen. Onego daktari oti for 40 hours in a week. 40 hours in a week niso ni wanyabedo gi 3 shifts for doctors. Daktari achiel donjo 8, work by 5 p.m. Moro donjo 5, work by this hour, like that. But now Gimawangoni daktari achiel donjo on Monday morning to any call all the day, 24 hours until the next Monday morning. That is not humanly possible. Finally, to wanasiasa wa health financing is very important. Samawati more budgets. Onego waluong stakeholders. Mondwane, what is the most important thing ma onego wa sort out in our counties? Kitty more budget and you don't put into consideration the problems we go through in our real hospitals, in our real communities. Definitely, okay, we are not going to sort out problems Nyikwa Ramogi are going through.
Erokamano ahinya daktari kuom dwe thuolo mar twak kodwa okinyi ma kawuono. Koro Odipo, nyalo mana luongonwa twak bende gi wachni mogik. Erokamano. An adwa wacho ni jomotelo ne counties ogik kuma koro sani eri nyaka gibede ma serious. Nikech wach achiel be kinuoyo pile pile to ok odonjre e yo makare. Iwinjo kaka ji wuoyo e gwenge. Samoro wan kaka wan jo union ko wuoyo to gineno ni wago kodgi siasa. Lakini ma to gima wuok e gwenge. Iwinjo ka ji wacho ni wach mar thieth, and especially thieth manie under county government, ok ber kata dichiel. Magi jopiny madhi kao services e osiptendewa mag public ma governors ne ochung' godo, ochung' negi. Wan kaka jo union, wan wa fight ni jowa mondo kar gi mar tich obed favorable, but at the same time we ok nyal will gi jok momiyo wan e tijego eko magin jotuo. En wach marach ni jatuo biro to konyal yudo gimobiro manyo kuomi. Gini nyalo chiwe, lakini gik michiwe godo onge. Samoro gibiro mang'eny to nikech otin jatuo tieko seche 3 seche 4 ka en e bench orito mondo othiedhe. To wan gi jok motelo maka gibiro studio kaka gibiro to giberore kaka gitimo. Kaka gitimo no, ing'en gimitimo konego beni explain. Gimitimo onego beni nenore. In fact, kata ka okiginene to kidhi penjo tiwa ng'ato wacho ni ang'ani nyocha notimo gima kama. To mekwa ma itimo timanyo gi toche bwo tanda gi to mage. Koro wacho negi ni mondo gibed serious. Finally, an gi paro moro manyalo pan nyalo kiwa wach mar thieth ni eri. Namba 1, thieth kotamo jo counties odwoki e national government. Iruore gi jopiny mako mana lose. Mane gi wacho chande. To kamano ok nyalre. Ok wanyal bedo ni itelo ne piny, in ja siasa, to services monego beni chiwo ok inya consume. E Kenya ka ema wan gi governor manowuok ni dhi nyuol oko. Mon to weyo e counties ka chandore onge gik ma ginyuol godo. E Kenya ka wan gi governors ma ok thiedhi e osiptende ma gichung' negi. Same to jotend gi jo migawo mag thieth. Thiedho gi private. Gima paro en ma paro ni mana kwa tieko. Mana kwa tieko. Onego beni walos chik. Chik maketi ni kopo ni ondiki kata oginene oyieri mondo idonje public service, you forfeit your right to use private facilities. Ka in governor, idhi chung' ne migawo mar thieth, ok idhi e private, othiedhi e osiptende michung' negi. Ka ok inyal ni ok nyal ginene to bed ni itho kanyo gi tuoni no ero. Mano gima nyalo konyowa, manyalo miyo jogi eki obedie serious gi gik magitimo. Gimomiyo gigi eki osiptende gi richo, nikech ng'ato ng'e maber ni kata ka nyathine tuo oringo godo e private. Odhi yudo manyiso ni gionge godo. Koro kwanyalo yudo pend chik ma the moment ma oyieri, ibed MCA, obed senator, obed women rep, kang'o public, you forfeit your right to go to a Erokamano ahinya. Aparo ni kinde thuolo moseng'adwa to kinde mabiro wabiro bedo ka koro kwa kilo to koro wanyuando wuok ni koro wawegi ni giloso kocha to umbedo loso kiu. Koro platform wabiro bedo kwa miu mar mondo mi duoko makamagi koro bede yo machinga. Agono erokamano nya bende Nicholas.
Dum thuolo Austin kintiere piny Ethiopia hin bedero kamano kanyakla kod Dr. Steve kintiere kaunti ma Kisumu. Gisanya koronga jwango dong mana dakika boro kapok yudo weche manyien mago mag migago. Rituru masani ibed godo chieng' makare nyinga Sharon Ongao.